Kopogore gi mago en ni riwruog mag jopuonje kata riwruok mar jopuonj KUPPET kod KNUT onyono kar tiendgi mar biro dhi e ng'anyo e wi achiedhnade mokwako kuma margi mar thieth e bwo SHA. Ka giloso kuonde mopogore, jopuonjgo ywak ni sirikal tugo kodgi tuk pondo ka migawo mar thieth nyaka sani pok oloso midhiero majukogi e kinde ma gimanyo thieth. Ndalo ariyo kende tok migawo mar thieth kod tend riwruoge mag jopuonje donjo e winjruok mar tieko achiedhnade ma jopuonj kaloe kinde ma gimanyo thieth kod okumba mar thieth SHA, jopuonj koro wacho ni winjruok ma kamano pok oketie tim. Riwruok mar jopuonj KNUT biro bedo kod romo mar kuku mar jotelo chieng' tarik 8 dwe manyien mar nono poni winjruok manyocha gichope kod migawo mar thieth ochopo kare ka ok kamano to gisingo mar biro bago ng'anyo. The teachers are suffering and we don't want them to continue suffering when they are being deducted twice. Deducting the mandatory to SHA and the Mwalimu medical scheme. And at the end of it all, they cannot access treatment. 2, we are saying that let the teachers choose the medical facilities in which they want to be treated, not SHA choosing for them the medical facilities. Because that is what is having a problem. They are giving us dispensaries and the teachers have paid a lot of money. They require to be treated in a comprehensive manner. They should not co-pay any shilling in that given time. So we are calling upon the government, Waziri, that if you don't fix it, in the next 14 days, we will fix it. Kagilose boma Nakuru e kinde romo magalamoro mag jokanyo mawuok Nakuru, jalop jakom mar KNUT Agri Mirumba, olero ni okumba mar thieth ma jotich sirikal ok tiyo malong'o kendo gibiro timo duto manyalore maneno ni orieye. We don't want issues of pre-authorization. A teacher staying in hospital from morning up to evening. Yes, 1, the teacher is sick. 2, the children he is supposed to teach are also losing. The government is losing the human resource capital hours in terms of teachers going to hospital instead of being at work. The Askaris don't have the union. They don't have the union. They suffer in silence. I have a wife who is a police officer and inspector who tells me, can you make noise on my behalf? Because at the end of it all, there is nobody who makes noise on their behalf. Yes. We are doing it for the humanity and we are helping all workers in Kenya. Magi timore ka spika mar bura Moses Wetangula ne obagoro moko jopuonje e pare manitiere Bungoma kendo singo mar yudo duoko e wi midhiero ma jopuonj kaloe kamanyo thieth. I'm sure with these members of parliament, and I'll invite them to join me when I talk to Duale, to present your views, because these are not just the views of the teachers of Bungoma. I was in Korea last weekend, I had the same thing. I was in Narok, I had the same thing. I was in Diwa in Homa Bay, I had the same thing. So the aggregate of what we have had amounts to critical matter to address. Mabiro ka skunde yao chakre juma manyien ne chakruok matam mar ariyo. Ripot ma jopuonj otero wa ywe mokwongo chenro en marang'e chwelo aneno kanyo Ramogi TV lera neno maler ka